Migori. E kinde ma chenro mar rakore gi kodh El Nino dhi mbele pachoka, jodak ma Tinderet e kaunti ma Nandi ma odak e kuonde ma sienyruok lo ohero timore imed jiw mondo obed akicha. Jalup komishona ma Tinderet Esther Oyugi ojiwo jodak mondo owere gi ng'ado yiende ma aoyaye kendo gidwaro mar mondo mi gidar gidhi kuonde ma oting'ore malo. Tinderet en achiel kuom gwenge mane opedh nyinge e kind mago ma sienyruok lo ohero timore e kinde koth mapek. We feel like we went to church because Nataka kila mtu aseme jina tujibrief kwa sababu Kwa kawaida mnavyojua area hii huwa wakati mwingine tunashuhudia mafuriko ama ile maporomoko kwa ajili ya mvua mzito. Utabiri wa hali ya hewa imetuambia kwamba tutarajie mwezi huu wa 10 mvua nzito kuliko ya kawaida. Kwa hivyo tungependa tu kuomba kwamba wananchi, mnapoona dalili sio mzuri, tafadhali tusivuke mito ambayo imefurika. Wazee wetu, kwa vijana, kwa watoto, kila mtu tusivuke mito ambayo imefurika. Pia wale ambao wanaishi sehemu ambazo ni za milimani haswa sana sana, tuhamie zile sehemu ambazo ni salama ili tuepuke madhara ambayo yanaweza kutokea panapokuwa na maporomoko ya ardhi. Mwisho kabisa, tafadhali tukome mambo ya kukata miti. Ukitembea hapa sehemu hii ya Tinderet, milima mingi ukiangalia juu hivi, unaona miti zimekatwa. Hayo ndio mambo ambayo yanatuletea shida hizi. Kwa hivyo badala ya kukata miti, tupande miti. Tupande miti kote, hata huko milimani inafaa tupande miti. Mvua tunatarajia iko shida mingi, na tunatarajia government isaidie sisi ku settle wale watu wako kwa mambo mbaya mbaya, na tunaendelea kupanda miti for ecosystem. Hii mvua Mungu ametusaidia. Riwruok mar Azimio ne okwedo duoko mag